osiptendegi kana chiel magisedeko onge koro gin magichado. Okay. Mar ang'wen ka endi ne wach mar be keto tenge budget mar tiegruok kata training mar eligible postgraduate medical officers mar higa mar 2018. Mano ne giwacho ne gidhi timo. Mano ne giwacho ne gidhi chulo. Te mana ne en tieng' diriyo. Ne en tieng' jok ma chulo ne gi fee mondo bed specialist mondo tiyo osiptende matiyo osiptende mang'eny gi ma Kenya ka ne giwacho ne gidhi timo. To nitiere dakteche be matiyo level 5 level 6 hospitals magin magidhi tera kanyo doge kidhi e rota gin miyudogi but gin self sponsored. Magin magikelo pesa ne osiptende go. Mago ne giwacho ni jogo gikiamo gibi kala chulo. To ka pogo chulo gi dweche mang'eny. Koro kanyo ne nus mar manyo winjore nus mare ne gidagi. Rojo ni onge shida obo we wach no. Okay. Mar abich ka endi ne wach mar counties mondo mi owe lakteche odhiyo tiegruok mani malo moloyo kama gintiere sani kendo gimigi pesa gi mabe onego bed ni gin godo. Wach no ni counties no wacho nang'o? Kanyo ne giwacho ni gionge dakteche nikech ok gindikgi. Ndege gi shortage. Koro giwacho ni gidwa gindigi monde. Koro mano be no gimiwa yo mar atiro monego bed itimego. Nikech sama gionge shortage ni iso ni kata specialist ok ginya bedo go. Koro king'iyo triva gik mwana wadwaro gi ok odwar gin wan giwegi nikech samoro daktar samoro indas gi osiptende mane gwenge te mosine gite na gidhi thiedho daktari ok thiedho daktari wadgi daktari dhi thiedho jopiny samoro ni dakteche ni ore ang'o timre ore joyud thieth e public hospitals mondo kik ji bed ni uso puothegi kik ji bed ni thago mondo yud thieth. Koro dhawo ni mwan go ne strike mwan go ni king'iye kana nyisi ma mokwongo cha en mar jopiny mondo yud thieth mondo kidhi e hospital kik ibed seche 12 pok ino daktari kata ko mi clinic mi dweche 3 bende hospital bedo ma dokteche nitie ma kidhi seche 2-3 oseneni. Mane madwaro to dwaro mar abich ni ben dwaro mochomo yo Davji nikech counties bende ywak ni ok ginyal yie mondo mi lakteche gi osik dhi e tiegruok to gin gi lakteche manok indiki tidhi e tiegruok nyiso ni jotuo ok yud daktari nikech idhi e tiegruok to saa chino be ok nyal chung nikech en pod imedo chule tichuli tionge ajabu. Sifa bingo mo jitagore ko di hospital mag dispensary health centers gi. Ni mar idhi for example idhi kanyo to wacho ni ingi heartburn, to jogi ka ging'iyo gima ne ingi acid tuo ma ingo acidity. Kum ndalo mang'eny mane mag ng'iyo dweche ke dweche idhi mondo idhi hospital moro ma yud daktari ma kono ni ma en kata yudo kata ka en cancer okawo dweche ma gino osedhere. Mano mo ji hinyore. Lakini kanti daktari nyaka hospitali mapeny kaka court no order cha. Ero ng'ato kodhi hospital ka e dalo machono to tuo ifwenyo chon ma thiedhe screening be yot mondo tim. Nimar jok mane odhi nene gi jok motiegore maber. Koro gik ma kapo ni sirkal ma counties ok nyal wach mar thieth ok nyal ndiko jothieth naonge gero hospitali ma gero ka. Nimar county ka county osebedo gero hospitali kabisa. Lakini koro mondo services obed kanyo bedo matek. Omiyo kata madwaro wa strike ni now any counties omi pesa. King'iyo kanyo what demand mondo counties omi 425 billion. Mondo counties omede kan ndiko jothieth hospital. Mondo counties okel yedhe hospitali kanyo. Mondo counties okel equipment maka je ng'ato dhi hospital mar public tikonyori. Mana dwaro okobegi. Ang'a mono rito. No, okobegi ka counties. Yiso ni gikonyo kwayo mondo gitigo. Samo ginya kwayo kare to ginya kelo wach thieth kano giwe thieth kendo gi national. Mani mwana nyiso governors ni wan ongeni sare ngi report ti counties poko wilo constitution mo the national ko ere ko nyalo ensure ni hospital gitiyo na pesa na ka goal ngesani budget material counties in 9% of the national budget to buy my counties timo ge mona mora manyaka healthcare koro eno ka mondo miondi dakteche annually ok yot ka kende ko police ka kende ko jopuonje cha ko iso ni healthcare ka population medore eno de mana piny. King'iyo WHO indicators or on facilities sani kaka Kenya ka facility to population ratio wan go mang'eny kabisa to king'iyo ka health workforce one less than 30%. Manyiso ni onego bed ni waketo mijing'o mar pesa mondo hospitende goti thiedho ng'ato ok en mana ok mana gimo ger cha kende nyaka bed gima nigi equipment nigi dhano nigi dakteche to nigi yedhe be. Ntiere dwaro mar auchiel ka endi muwacho ni